dak makibra manobore Nairobi kae. Kenya mana bago kod gitwak mar mondo mi ginyiso anene to ginto thietha pacho kae kata piny Kenya kae ginene yo machalo nade ahinya nyato gisani e bwo kumba manyien mar thieth mano mar Social Health Authority. Cleophas Joyce Oduora goniero kama nainya ka wuok alwora ma Bombolulu kar chung'ur bura ma Kibra kama da twaka kod jopiny mana kake wacho kata kwa rango thieth e piny Kenya mangima wada biro nyake e gweng mane gimo kawan waloso bero thieth kata chal mar thieth e gwenge gi chal nade ang'eni kan wuok e studio kanyo welo sechako twak kendo waluwo gi achiel kachiel ka wantiere karka to welo bende man go karka kata jogo mana twak godo gida miyo mana paro kotenore kod kaka SHA osebedo ka tiyo e kor gwenge bende gitiyo negi koso wadhi bedo kwaydo gi yo machal nade okan kaka en antiere ka gi jogo madarwa ke twak kachiel kachiel machiegni inyalo mana chakonwa gi nyingi tikonwa nyaka sani bende SHA ni tiyo bende sendikore ye kacha to tiyo koso koti paro minya bedo kanya achiel kachiel kato jo yadi man ka bende ngwa wingi ana achiel kachiel. Erokamano Ramogi TV an iluonga ni Jojo Gongi an community health promoter e dala mar Kibera Kianda village kama wantiene. SHA unregistered but so far feedback mwayudo kuom ji kata wan kidhi e osiptende gi tiyudo iriembo jowa mang'eny nikech SHA ok nyal tiyo. Koro kwa maoni marwa wacho ni NHIF ne ber kane idhi tiyudo ka kata dia card ko dia ID number nito gik moko te ne bedo maber but ma nigi changamoto mang'eny manyaka gi ng'iye maber ko kamano to gidwokwa NHIF machon. Yes. Ayudo ngama chielo bende mantiere karka manyalo bana konowa achiel kachiel nyaka sani SHA ni tiyo koso okoti te kor gwenge weche mage miwacho kama wantiere karka chakro mana gi nyingi katimiwa paro. Ani luonga ni Lucy Adhiambo atiyo ka community health workers hapa health promoters watiyo kata wa mobilize dhano kwa tero hospital ma level 4 which is in Kianda. Sasa kanyo kitere ng'ato to ing'wacho neno o register SHA mokwongo to ko register SHA kanyo okawo kata 500 ne seche go ongo kata siling achiel okawo siling 500 no register go SHA ko se register ichaki kwere ni athonge ichaki wachne no kila kitu onge SHA no bende koro kuti to se wachne bo se register ku pesa koro SHA no bende kuti koro ng'ani ayo ka ywak nwa kata wan promoters ako ywak nwa ni pesa ne ma en kod oseketho chieth be koro ko chiedhe ongo kata siling achiel monyiewo go yath koro SHA ni okuti fadhali NHIF ilikuwa inafanya kazi koro NHIF fadhali duoknwa NHIF mane tiyo no to SHA sani okuti to githago ji nikech kidhi hospital to nyaki register kise register SHA okuti pesa ni odhi SHA okuti ayo maonge kata siling achiel ionge pesa minyiewo go yath koro githago ji fadhali duok to ponono isendiko ji adiari chak chenro gi duto be nyalo kwano gi ginji mathoth mawuok mondo mi ondikre koso kwan ni pod ni piny kwan ni pod ni piny nikech onge ng'ama yie ndikore nikech ka giseng'eyo ni SHA ni okuti onge ng'ama dwa ndikre jok ma sendiko tin to ka gidhi hospital to giwacho ni gino kuti koro tek mondo indik ng'ato mondo odhi o register nikech kacha kodhiye iwacho ni register kose register gi pesa ne oseketi gino okuti erokamana yun nyadende ni bende obika mondo mi okonwa achiel kachiel embe ponono kata jogo mantiere bathe kanyo mapod donjo twak achiel kachiel ang'i kuno mana nyingi to bende isewinjo SHA ni achiel kachiel mana ka wantiere kodi karka inyalo mana biro achiel kachiel ka mondo mi lernwa isewinje isendikori to chal nade nyaka sani. I'm Veronica Tieno Odhiambo. I'm sorry I'll speak in Kiswahili. SHA, as for me, bado sija register, but I've heard from several people, even from the radio, and even from one of my clients. A kid was admitted to Kenyatta during the discharge, alitumia SHA. So I was planning to register, but the issue of my daughter not having a birth certificate may lead to the reason as to why I have not registered. But as for me, I will say it is good according to how people wamekuwa wakisema, and I'm willing to register so that I can see the benefits of it or its disadvantages. Kuro kata kopogore gi nyathini ini wuon in pok register nango nikech ito in gi ID birth certificate in gi duto ango mamoni register kata ango ma duoki chien. Yeah, the reason is to why I want to include my daughter. Yeah, for the registration kwa sababu hata akiwa mgonjwa tunaweza tumia the same card yenye register. Yeah, that's why I want to include her.
Erokamano ahinya. Ayud jal machielo bende mantiere mochiegni mondo mi obi okonwa. Unya biro mana machiegni mondo mi omiwa paro mantiere mopogore opogore. Machiegni chaknwa gi nyingi tekonwa ni nyaka sani weche mag shagi gidhi e yo machal ahinya e luora ma Kibra kama wantiere kar kae. Indiko ji, isendikori, paro mane ma in go kiwacho ni ok oti e kor gwenge. Kuom nyinga an Jojo Ruko, an achiel kuom agent ma ndiko ji kata an ase register, lakini ji mang'eny ywak ni ok okonygi. Ji mang'eny ywak ni ok okonygi, kidhi osiptal koni ok gidware, ok gol pesa. Private hospital bende maniche kawega tinde ok kawo, maniche kawe na exception, sani ok kawo shano. Koro ji mang'eny ywak ni ok okonygi nyaka sani, ma ok ong'e gimomiyo ok okonygi. Kata an ase register kini ato pok atiyo kode, but ji ma ase register mang'eny ywak ni ok okonygi. In iwuon isetiyo kode kaka shano? An pok atiyo kode, nyaka na pok atiyo kode, but ase register. To injili mane ma uyalo ponono ka untiere kar kacha? Ukono jopiny ni gini tiyo ndikre koso ukono gi e yo machal nade mondo mi gindikre ka kwan ni ni piny? To jok mosendikre wuon giwacho ni oyo gini ok ti. Utiyo gi injili mane ka utemo kono gi mondo gidonje shano? Kaka wan agent ma ndiko ji, watemo tema lombo gi mondo gindikre, obro tiyo. Kata kako ti signed, mbeni bilose bang'e obro tiyo. Ke jomoko kono osekonyogi, jomoko kono pok okonyo. Koro ok inyal ng'e adieri. Jomoko osekonyo, jomoko pok okonyo. Koro adieri ok inyal ng'e iye. Yeah. Erokamano ahinya. Ayud jal machielo bende mama machiegni ahinya mondo mi ilernwa mana ka intiere kar ka mara Mogi TV ketwa kachiel e chenro mar Mbako Romo. Inyalo mana konwa isendikori e chenro ni mara SHA te kor gweng' kae kin medo ndiko oganda mathoth wacho ni gini ok ti. Mane adieri mar wach mantiere ground kako osopogore. Chakno gi nyingi. Iluonga ni Beatrice Akinyi. An mkazi makae. To SHA kaluwore kaka wawuotho, an community health promoter, kawawuothi kawanyisogi mondo wach mar SHA giwacho ni SHA ok ti. SHA ifanyi kazi. Onge gima SHA konyogigo. Be ok ginyal register SHA. To in iwuon isendikori koso mari to podi? To kisendikori bende isetiyo kode? An pod ok andikra. Pod ok andikra kaluwore kod kaka weche ni ground SHA ok ti. To in machak indiko ji, to in pok indikori, ok ine ka obedo ataro kod ponono geno ma intiere godo? An ok anyisogi kaluwore kaka inyisowa mondo wanyisgi mondo gijiandikisha, lakini ok giyie. Jomoko bende riembo wan be wakolide kod jogo mondo wacham pesagi. Koro ing'eni koro iluor bende ok awachga tinde kaluwore kaka ne gise wuoyonwa marach. Erokamano ahinya. Ayudi machiegni ang' igol mana kofia matin kae to bang'e ang' wayud thuolo mana kama intiere wiye kacha ang' idoga chien matin mondo mi ilernwa ne in chenro gi mag ndiko ise ndikori, jok ma undiko kar to chal nade, to paro mane ma untie godo kotenre ke wacho ni SHA ni ok ti, to iwacho ni uchuno go mana oganda mondo mi okawgi gichal nade? Chaknwa gi nyingi. An Bernard Alo, ajadak ma Kibra Kianda ka. Gima nyalo wacho wach mar SHA nok ti. Nikech sana oganda ma wane iye ni ok wang'e ni ne gini obiro kane ok onyisgi ber gini kata rach gini. But sani koro tundo kama kata ka koro idhi register ng'ato to jogi kwiri kwera. Kendo jomoko loro nyaka dhoudi. Nikech adier ng'ato wacho ni chan gi jatuo, to hospital manotere jatuo no ema nokwongo wachone ni king'e ni in gi SHA ok wati gi SHA. To Kibra kata wan wang'iso jodak makane ng'ade uru. Koro jogi lowa gi bura ni an nyochan gi jatuo hospital makama. Mok anyal luongo nyinge. Kata e Kibra ka wan go hospitande mag sirikal. Kidhi kata sani wawuok kodi ka achiel kachiel to gidhi wacho ni gini ok ti. Koro wane wadwa ni mondo tim nonro maler ni ang'o mokelo problem, shida maduong' mar gini en ang'o. Seche moko kiwinjo kata ka minister mochung' ne ngima mar dhano wacho dhowa moko kabisa. Wapenjore to dak e piny mane? Kech ka dodak e Kenya ka to nego beno ng'e gima pek ma jo Kenya kalie. Gini ok ti, nyineno kata ka wabunge mag wasego dhogi piny gini ok ti. Nyineno kata ka ker mar piny bende osechako loko pache ni gini ok en kaka nopare. Koro nego jok madongo gi obed owuognwa oko mondo ging'iswa ni chandruok maduong' mar gini wuok kanye. Nikech oganda golo pesa gi to gine ber pesa. Ini ka pesa ni isave e SHA to kidhi hospital titiyo gi cash. Seche moko cash no bende ionge go nikech isega kawe mikete e card. Koro ji obedo confused kabisa.
Erokamana yena mondo mi chaka aluonga jal machielo Joseph Kanya biro man machiegni mar mondo mi angi konwa ka achiel angi bi mana piny karka mondo mi konwa mana kama intiere kanyo ni achiel osebedo yo machal nade ka itiyo kod SHA isebedo ka kindiko gana mathoth kendo iwacho ni unemu weneza injili mano mar SHA kor gwenge ochal nade nyaka sani kod feedback moyudo. Ana Joseph Achieng community ka an kaka CHP lakini soko an kaka councillor wasebet kwa wa register ji mondo join SHA lakini nitie changamoto wana akorki akerke ke Mario keche kasa medhi register ngato ukoni ni ber to dhi konya nango to sechego iro ka ino wuon sirkal bende neno ka jomoko gore ni gino nigo koro wan ka giting mapek kata watemo nwa lombo gi to gi kamano ote mari na sirkal na bedo mane kinde ma jopiny to wacho ni gini okti to ne midhiro mondo mi ukon gi ndikre ote ne sirkal akwayo ni ka en gima tiyo to gichomo atir to ko gima ti to kigimi ngeni sirkal mondo gichop sirkal tek mondo jopiny ochopir sirkal tek wan mi chopo irwa koro gimi watich mayot kamano gino nego benuti ayudo ngamo gika mantiere karka manyalo miyo aparo kaka to bang'e aduoke e studio achiel kachiel e kono mana wach mantiere karka hadi sasa anza na jina uko moja kwa moja katika Ramogi TV, tuambie jina lako na maoni yako kuhusu SHA inafanya kazi ama ifanyi kazi na kama umeweza kusajili wengine pia katika eneo hili. Kwa majina naitwa Victoria Mutoa. Hii ni community youth promoter na tumekuwa tukirejesta watu mambo na SHA lakini imekuwa na changamoto kidogo, si kidogo, iko na changamoto. Juu kwa sahili unaenda kuweka mtu kwa system, unapata hiyo haifanyi. Unafika mahali inakataa. Tena unaenda mahali unaambiwa umweke kwa system na jina yenye umemweka nayo haiendi na yenye alipeana hapo. Sasa inakuwa ni iko na shida sana. Kwa sasa iko na karibu 9 days kama ifanyi. Na mtu akienda kama level 4 pale, sasa lazima uregister. Na ukiregister inakutolea pesa mingi yenye hata wewe afford kulipa. Kwa hivyo unaambiwa uregister, lazima uregister na ukienda pale mbele hata huwezi pewa dawa juu haifanyi kazi. Mutua, ombi lako kwa serikali ni lipi haswa wakati ambapo Wakenya wengi wanahisi ya kwamba SHA haifanyi? Wafanye nini marekebisho venye inafaa ndio watu wengi waweze kusaidika na SHA. Kwa saa hii haisaidii. Watu wanalia sana haisaidii. Juu sijaona mwenye amesaidika. Okay. Asante sana. Nyakura mogejwang mago mana moko kuom paro mabende osebedo kaka nyedhore lela anwa chak bedo ka okinyi maka wuono ka watieko nono kata choko pat jopiny jodak mayudore alwora ni ma Bombolulu e county ni ma Nairobi e kar chung'o bura ma Kibra ganya kasani winjo kanyo Joyce kanga duoke studio achiel kachiel mar mondo mi idhi nyime ko twa kambe ka gweng'wech mondo mi wabi wariwre kodi kanyo wasewinjo pat jogi mabende thoth gi molosogo gin jogo ma chwalo weche mag thieth e kor gwenge kara jogo magin community health promoters manongere chon kaka volunteers kinde malose sani moko kuom gi poko ndikore moko bende osendikore achiel kachiel anga wegi mago Nyakura Mogejwang kateri studio achiel kachiel ni nyawadwa Joyce Duoro mondo dhi nyime ko twak kama intiere gi jolony e studio. Joyce. Erokamana inya Cleophas ka intiere gwengo maga Bombolulu mane county e kardak ma Kibra e county ma Nairobi ka winjo paro mopogore kuwuok kuom jopiny. Thoth jopiny ywak ne okumba mar thieth mano mar SHA ok tie yo makare. Jogo mondikore moko kuom gi ok chul. Jomoko bende ok ndikore kalure kod midhiero kata ng'ikruok mopogore magisewinjo kowuok kuom joma moko. Kata kamano pod antiere twak kod Fred Misach kachiel kod Dr. Dennis Miskela ntiere paro mang'ise ni make kata kamano med mana make adwa ni wakaw yo madundo